Kuku mar tend duond bura mar ODM oketo winjruok mar chwalo nyime agenda mag duond burano bang' tho mar ogai Raila Odinga. Winjruok margi oriwo koda ka chiwo sir ne sirikal mar William Ruto nyaka chop higa 2027. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero ODM bende oyango ni nyasi mag hingo higni 20 dhi timore dwe manyien ma bende gidhi dhiale mane en ogai mar duondno mar burano mosendo Raila Odinga. En romo mane ochakore kar saa 5 mar Onyango, romo mane irito gi liyo kaka mano ma okwongo ma kuku mar tend ODM bago nyaka nyocha iki mane en ogai mar duond burano mosenindo Raila Odinga. Bang' twak kuom thuolo mar seche madirom 4, jotend ODM ne onyiedhore oko mar chiwo ripodgi ma isomo gi jagoro maduong' Edwin Sifuna. This being the first official party communication since the passing of our leader, the Right Honorable Raila Odinga. Ka ema oyange ni giketo winjruok kaka komiti ni ODM dhi medo chiwo sir ne sirikal mar William Ruto nyaka chop higa mar 2027 makoro gibiro ng'ade okang' machielo. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Bende olero ni Seneta Masiaya Dr. Oburu Oginga ema gipuodho ni omak lemo mar ogai mar kojolo mar ODM. We endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. Kuku mar tend ODM bende oramo ni nyaka gidhi nyime gi chenro mar bago nyasi mar dhialo higni 20 kendo tiyo gi thuolono mar dhialo mosenindo Raila Odinga, nyasi ma idhi bagi Mombasa chakre tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 11. In view of the passing of the Right Honorable Odinga, the 20th anniversary of the party now takes a heavier meaning. As a party, as partly a celebration of the legacy and life of the late party leader, we are indeed alive to the fact that the longevity of the party as a major political institution was borrowed directly from the consistency of the Right Honorable Raila Odinga as a liberation icon who never wavered and never surrendered. Motelo ne nyasino, ODM chano bago romo mar rapar mar Raila Odinga e moko kuom gwenge ma pacho kaka Homa Bay, Migori kod Kilifi. To enable those many admirers interact with and with his sudden departure. Memorial venues or the memorials are planned for the following areas. We will start with Kilifi County, will be in Magarini on 2nd and 3rd of next month. Then we will do Homa Bay and Migori on the 5th and 6th respectively. That given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. Ithuolono, bende ODM osingo jiwo mahino margi e campaign, motelo ne yiero madundo mabiro kagimedo jiwo achiel mar jokanyo maggi kod neno ni lwenje ok obedo e duond burano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.